Mana kamanya korom gajon kamoro mora mintiere arwaki e nonro mar gazeta neno kanyo kosekadho dakika 40 tok sa 12 mar okinyi makawuono antiere gi jafombo wadwa mano mar Nyakalondo mar Ramogi Solomon Atito Kafaya ichiona Achimo ber ru piny makare arumo ber mana kamanya korom gajon bende mana kaka pile bende waneno gazede ariyo antiere ka gi Daily Nation gi The Standard mabende kiny makawuono biro neno ni jondiko gin weche mane mabende gimiyo pek mana kwa chako gi gazet mar Daily Nation Solomon kinyalo yes. Neno thund wach mabende gimiyo pek en chiro ahinya buche maglo mabende anyuola mar Moi na nitiere godo buchlo mabende nochaki yal kata mane kinde mano senindo jatend piny Kenya mano mar adek na nitiere telo Mwai Kibaki wacho ni puodho makamano negi chako kata na yuaruok chakre higa mar 2014 gi anyuola mano mar Chelugui ka bende koro familia kata na anyuola mar Moi nodonjone familia mar Chelugui kaluore gi puodho makamano manyaka gisani wegegi ntiere e buo Rai family ma endi aparo ni achiel kuom gigo kuma nyiso ni kata obedo ni samoro ng'ato nyalo bedo koda teko kata oteku seche ma ntiere telo to ntiere gik moko kata ka itimo kata ka diponi jo anyuola ni nyalo timo nikech koro gineno ni gintiere koda teko to chieng' moro ne duok chien ma duok ka gino endo ma samoro dhano dwa ng'eyo adieri inyalo paro kata tok ka jatend piny Kenya mane osedhi yweyo kendo Nyasaye ne oseomo Mwai Kibaki kane odonjo e telo ni higa mar 2002 nitiere moko kuom kata mana lope moko mane ineno ni chal ka gima jatend piny mane okawo ire Daniel Arap Moi chal ni ne ong'wano kuom jopiny nyaka ing'iyo kata mana Kibera kae mabende ne ji dwaro ni mondo mi wuogie kata gole nyaka moko kuom joduro kata kamano Migosi Raila Odinga gini ema ne okwero ni mondo mi oweyo ywe gi kwe nikech osewuok kaka jatend piny Kenya. Tingene kinde ka kinde weche mag lope yuare nikech higa mar 2019 kineno kanyo Justice Anthony Ombwayo bende koro nochiwo chik mano ne anyuola mar Moi kanyakla gi mano mar Rai mar mondo mi ochula anyuola mar Chelugui omenda maromo siling bilion 1 kata kamano Moi ne odhi e doho mano mar apile doho mar oro kwayo makamano kes makamano nochungi kata kamano ne otho kata mana nong'ielo rengo ka bura makamano ne pod dhi nyime wach makamana no komi peke It Gazette mano mar abiriyo mar Daily Nation mana kwa nyalo neno It Gazette mar abiriyo mar Daily Nation kaluore gi yuaruok mar lo makamano manyaka gisani bende buche nenore ni ibro bed ka iyalo mana kwa nyalo ng'iyo ka bende bura makamano na ochakore manyaka sani nitiere bende e doho ka bende wacho ni mana kwa nyalo ng'iyo It Gazette mar abiriyo mana malo kanyo ntiere kanyo decision of the High Court and the Court of Appeal wacho ni doho maduong' mamalo kanyakla kod mano mar appeal ne oyudo ni anyuola mar Moi ne onyiewo eka maromo 50 kod adek kowuok e anyuola mar Chelugui e higa mar 1980 kod adek bende iyudo kanyo ka anyuola mar Chelugui ni ndikoro jowuok oko ka wacho ni giyie mar kata mana pedho moko kuom neno manyiso kaka ne ong'wan lope koda familia mar Moi niendi e gwenge mag Eldoret. Kora nwach moro mitudo godo nyaka kambi mano mar Rai nikech anyuola mar Moi nodoko uso nyaka puodhono ne kambi mar Rai e higa mar 2007 konya korom gajon kan yudo thuolo waninyo gazet mano ma The Daily Nation mar mondo mi isom sigana maket kod mano kopogre gi mano bende wadwaro dhi e weche matudre gi weche mag siasa mano It Gazette mar 4 gi It Gazette mar 5 mano kaluore gi wach mabende no wach ko jatend piny Kenya mano William Ruto kaluore ni ne owacho na nitiere chenro mar nego jakom mano mar IBC Wafula Chebukati gisani koro riwruok mar Azimio bende gisani koro oseloso ewi wach machalo kamano tipo mineno kanyo mano Jeremiah Kioni jagoro maduong' mar riwruok mar mano mar duond bura mar Jubilee sani koro kweth mar Azimio bende ramo ni onge chenro moro amora e kinde ma bende koro idwaro tim nonro mano mar tulo madibede ni nomuoch
mano e kar kwano ombulu mar Bomas. Bende ginone tulo mamoko ma bende nomuoche pacho kaendi. Wang'eyo yiero mar higa makalo, higa mar 2017, ka bende giwacho ni bende ginone bende tho mano mar Chris Msando manyaka sani tho mare pok okete yo mahuyanga. King'iyo maendi en wach makoro igolo koda kwethni endi mar Azimio mana ndalo achiel kende tok commission endo mar IEBC ka otelne koda makoro osedhi yueyo ne tich Wafula Chebukati mar tok golo lipodgi manyiso kaka ne otai yiero to koda moko kuom gigo eko mane otimore kindego eko mane idhi nyime koda kwano ombulu yiero ma higa mokalo. Maendi en lipot no endo ma nyaka koro wapenjira nena kaka jogo eko ma samoro dwa dhi ng'iewo gazet kata jogo eko mawinjo neno wagi kinde niendi ipenjire to ang'o momiyo Azimio golo lipot margi ni mana sani tok ka koro Chebukati osewuok. Maendi nikech king'iyo kaendi giwacho maler ni gintiere koda gino endo manyisogi kaka ne migosi Raila Odinga ne oyombo sipwapa koda ombulu milion 8 ka iluwe koda William Ruto go ombulu milion 5. Mano kaluwore koda report kata wacho ni malingling mane giyudo mabende gilero ni owuok ka achiel kuom jogo eko ma en jogo oporo ma tiyo ne IEBC. Ing'eni maendi nyalo keto kata mana ng'atno endo ma samoro pod tiyo IEBC kadiponi pod entiere iye kanyo nyalo kete kamarach gi piny owacho masani ponono ni dayude nikech ochalo ng'atno endo ma ondhogo IEBC. Nikech mano kata mana kan winjo doching manyoro koro Azimio bende oramone gine mana giombo yiero winjo kanyo na giyudo kwana tamalo 50 koda 7.3 ka bende giwacho ni kweth mar Kenya Kwanza noyudo kwana tamalo 41.6. Odiochieng manyoro kata kana winjo jagoro maduong' mano mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni kata mana kaka naloso koro giwacho ni e kinde ma bende koro itimo nonro ang'eni nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo ka donjo gi twak maket kod ma ka onoromo kanyo sa achiel mar okinyi mar mondo mi gino kaka yiero notim mano mar higa mokalo. Ka bende jatend piny Kenya en bende nitiere gi oteku mar lando kata mana ponono ni nitiere gi oteku makamano dibed ni weche makamago kata mana kiwacho gi jatend piny ji kawe e yo machalo nade. Nyaki winjo ka wacho ni ing'eni seche ma wacho chal ka gima entiere koda teko mogik manyiso ni entiere koda adieri mogik e wach mowacho nendo ni nitiere chenro moko mag temo ng'wano gorando kata lal gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati e kindego eko kendo mondo mi odhi kata nege kane pok oland yiero duoko mag yiero go eko magi eki gin gigo eko ma koro niendi nomiyo kata mana Azimio bende onyiso jatend piny Kenya ni kopogore koda ng'iyo moko kuom gik mane otimore marach e yiero mane okalo ni ng'iye uru bende yiero mamoko kochakore higa mar 2007 ni gin ang'o gini ma samoro ne itimo maricho makelo nyaka nek mag joma moko ma bende ibiro yudo kata yiero ma higa mar 2017 bende ne okelo nek mar Musando manyaka sani pok ong'e ni to ang'o ma dine kel kata mana thoe mamoko wantiere gi Baby Pendo ni winjo kanyo ka jaod bura mimba kasi East Babu Owino bende nowacho ni kinde ma bende gitimo nonro bende gitime nonro mag jogo eko ma bende notho mag yiero ma bende osekalo kata kamano Jeremiah Kioni bende nitiere wach moro ma bende owacho e it gazet mar Abich ka bende wacho ni duoko ma bende Wafula Chebukati ne olando wacho ni gin duoko ma ok ne gin duoko mar ratiro mano kaluwore gi kwan mag ombulu ma bende noluti. Mana kamanya kwa Ramuga Jwang kopogore gi mano bende adwaro nwadhi wach machielo ka ni do thuolo bende wani nyiew gazet mano mar Daily Nation mar mondo mi isom weche makamago par ni nyawadwa Cleophas Oluoch bende biro bedo ka donjo gi twak makamane nitiere gi okinde ma bende biro bedo karamna ka wacho ni kaluwore gi chik bende oyiene karamna jatend piny mar biro oko mar lando weche maket kod mago kwadhi nyime it gazet mar Auchiel bende odiochieng' makawuono nitiere romo mar senators ma pachoka gintiere gi pogruok mopogore ahinya kaluwore gi paro mar yiero commissioners mag IEBC nyaka sani Solomon ing'eni
IBC onge kod commissioners wang'eni adek nosegwe tao kanyo adek manolanga Chebukati langa Cherera bende nene adek bende nogwe tao kata kamano Irene Masita ng'eni pod itimo nonro makoni kod kocha kalure kod abuche mabende nilieko kaka yiero ni otim ahinya mana gitayo kaka commissioners mag IBC. Koro duche makawuono bende senators bago romo duche makanyaka wuono e od bura mar Senate ka bende moko kuom okenge mabende gibiro bedo ka gitwake en kaluore gi yiero mag commissioners mag IBC. Nyaka sani wang'eyo ni edwol mano mar PAC Parliamentary Service Commission nego bedne gikao kata mna jod bura ariyo. Koro kaluore gi senator ma county ma Nairobi Edwin Sifuna en wacho ni ere kaka PAC mano duol mar PAC imiyo 2 slots mano jokanyo ariyo mabende biro bedo kacha ka yiero kata mna ng'iyo aput kaka yiero mano commissioners mag IBC ere kaka parliament kata mna od bura golo ji ariyo to bende duol mano mochung' ne weche mag kanisa mano interreligious council bende no 2 slots mano positions ariyo. Aparo ni maendi en achiel kuom gino endo ma king'iyo kata mana bende achiel kuom commissioners ma nyo wuok koda Chebukati nyo wacho ni e kinde ma udhi timo yiero kata puodho jogo eko mabedo commissioners mag IEBC kik ung'iye ka gino endo ma utemo chiwo ka mich moyono michiwo ne jogo eko ma samoro nyalo bedo ni siro e weche eko mag siasa ni mar nyalo chopo chieng' makoro bedo matek mar kawo kang kaka commissioner mar IBC to aparo ni maendi seche makoro nego bed ni senators ma pachoka tiyo koda rieko mathoth ahinya mar neno ni jok ma oketi apisi no endo ok gin jogo eko ma inyalo wil pachgi kod jasiasa mora mora nikech magi gin gigo eko ma ji osebedo ka ywake ni mar jogi kikuse keto to ng'eni tok higni 5 kore ka ibroido ni orak margi rumo kuom mano nyaka koro senators ti kod thuolo ni endi mar bedo kod lalruok mabor nikech mana kaka winjo korengo ndalo moro nowacho ni okang' ma ukawo sani ka uparo ni ukawo okang' mabiro miyo uber kata bro dok koru chieng' moro ne bedo okang' no endo ma bro yoko ukendu wegi kuom mano senators kik ng'i ni wan jok kon mane kia wan jok kon mane mana kaka ineno wach ka endi kod Sifuna ni okonego okaber ka imiyo gi gin kaka Parliamentary Service Commission imiyo gi mana thuolo ariyo machal koda mano endo momi duol mochung' ne weche eko mag kanise ma pacho kaendi ber kane bedo moro ma nyalo yudo kasa moro yombo nyawadgi koro mondo mi ji ochope winjruok makare. Koro doche makawuonya kwara mgajwang' mano bende en wach mabende biro bedo kwaluwo e kinde mabende senators makamago biro bedo karomo. Kopogore gi weche mag siasa wadhi weche moko maluoro weche mag doho. Odiochieng' manyoro achije mabende ni seyo ni ne olodho wang' Junior Sagini mano nyathi mabende nolodho wang' e kaunti ma Kisii bedo odiochieng' manyoro nochop e nyim doho tipo bende neno ka bende ni kogi e doho kata kamano e doho kan bende nochop gi odiochieng' manyoro na nitiere pogruok mar paro e kinde mabende achije go nochop kanyo nochop e nyim doho ka bende koro ne giseyore gin giwegi kanyo kana gichopo e nyim jaod bura mano mar doho maduong' ma Kisii koro na gichako sere mano Pacifica Nyakerario mabende en waya mar Sagini koro bende wacho ni dibed ni Alex Ochogo mabende en cousin mano mar Sagini mabende nolodho wang'e koro kila ng'ato nacho ni anno katimo koro gichak siemore in mane timo in mabende koro iwuogi mano bang' jang'ad bura penjogi kaka bedo e doho nikech ng'eni osebed kata mna komaka gisebedo mane e sela kuom thuolo kapod itimo nonro makoni kod kocha koro okang' makamano mane okang' mabende na dhi nyime e doho odiochieng' manyoro ka bende wang'eni bura makamani biro chak bende kiwinjo chieng' tarik 2 mano mar dwe mar 3 mar higani mitintiere gi wach ewi wach mar Sagini ni en wach malit ahinya kata kamano aparo ni gi kinde ndi ma ndi kuro en buro nendo mantiere doho mabende kaka nineno jang'ad buche Miss Ogweno ne otemo chiwo ler moko ni koro okowinjore mar mondo mi ute fwambo okete okang' mamalo ahinya menyo ngima kata chal mar ngima mar nyathini endi kinde ma buche gi kidhi nyime maendi en gino endo ma koro nyiso ni nitiere okenge ma idwa ni mondo mi okaw mar mondo mi nyathini oyud ratiro mare kuom mano mana kaka ni winjo motelo ni wacho ni chal ka gima
anyuola go eko ne moko mane okawo nyathini endi ne chich ni kamoro nyathini emo biro bedo ng'at ma nyalo dong' koda lope mag jonyuol. To aparo ni ma endi nikech koro en bura mantiere nyim doho, waweya kamano endo mar mondo mi ratiro ne nyathini. Mana kamano nikech aneno ka sa bende dhi mapiyo piyo. Adwaro mar mondo mi watiek gi gazet mar 12 mano mar Daily Nation kapok wadhi gazet machielo. Wachore ni nitiere familia 4 mano mar Kenyatta, ineno mar Jaswinda, mano nitiere Mirali, nitiere Bimji kanyo. Wacho ni familia 4 gi nitiere gi iwacho ni mwandu ma gintiere godo, iwacho ni they are 4 times richer. Mwandu ma kigoyo, mwandu ma gintiere godo gin mwandu maloyo kata mana dhano kata mana oganda milion 22 ma bende wantiere godo e pacho kaendi. Mano en kaluwore gi nonro ma bende notim kod kambi mong'ere kaka Oxfam Farm. Ka bende iwacho ni familia 4 gi, mano mar Kenyatta waneno kanyo, mar Jaswinda, nitiere Neushad gi Bimji Shah. Wachore ni kiriwo mwandu ma bende gintiere godo romo siling bilion 330 koda adek, ma bende koro wacho ni magi jogo eko manitiere gi mwandu mathoth e pacho ka. Neno kata mana kwan ma kigoyo oganda milion 22 pod giingo kata mana kaluwore gi mwandu ma bende gintiere godo, Solomon. Ma endi winjo kata kan nonro ni endi wacho ni mwandu ma jogni godo koriw to rom mana gi 2/3 mar budget ma pacho ka. Mano manyiso ni kata ka ponono ni Kenya nyalo bedo modhier sani, to inyalo wene gi Kenya ma gitagi mwandu gi eki kuom thuolo moro matin. Ai, akani nyakora mgajua ngini mwandu mintiere godo romo nade. Kopogre gi mano we wadhi achiel kachiel nyaka gazeti machielo, mano gazeti ma The Standard. Thund wach ma The Standard opogre gi mano mar Daily Nation. Ineno thund wach ma The Standard kanyo gi dholiech ondi kanyo ni Act Now on Chebukati death plot, Ruto told. Mano en kaluwore gi aput ma bende ne gibuono mano mar ng'iyo chenro mar yiero kaka yiero ne otimre e higa mar 2022. Kweth mar Azimio bende nwaselieko kanyo e gazeti mano mar Daily Nation. Ka bende gin bende giwacho ni kinde ma bende koro ibiro tim kaka yiero mar higa mokalo ne otim. Bende ng'iye kaka yiero makamano ka boponon notime yo mahuyanga, thoe mopogore opogore ma bende oseneno kata mana e yiero mosekalo. Mana konyalo neno moko kuom jotelo ma bende noloso ka. Wantiere gi jotelo mopogore opogore, wantiere gi senator ma e county ma Nandi, mano Samson Cherargei bende golo pache kanyo. Wantiere gi jatend jogweko matin kata mana manoki od bura Opiyo Wandayi bende golo pache kaluwore gi okang' makamano. Ingene king'iyo yo ma senator Manandi wuoyo godo ni jakom mar IEBC ma ayo Wafula Chebukati owinjore pod ne lemo moro e piny owacho mar mondo mi odhi nyime koda tiyo ne oganda jo Kenya, ni mar en jago nendo ma ok nyal buogi bende ok nyal din dhoge. Ma endi ng'eni biro miyo ji nyalo chako paro ni koso dibed ni mana achiel kuom singo go eko ma samoro ne osingne Chebukati, kendo koro ni endi itiyo koda jotelo machalo senators gi mar mondo mi owach gino mape machon mondo mi jatend piny oketie tim. To wach makamano omi pek e iti gazeti mar abich mano mar The Standard, kama bende ineno kanyo ka koro giwacho king'iyo kata mana kanyo Azimio koro dwaro mar mondo mi piny owacho otim nonro kopogore kata mana gi yiero ma bende nuae mano mar higa mokalo. Gitim nyaka nonro e yiero mosekalo chakre higa mar 2017 bang' mano wantiere gi yiero manotim higa mar 2013 wantiere gi 17 bang'e 17 bang'e 22 gin duto te gidwaro mar mondo mi otim yiero te yiero ka yiero bende waseng'eyo pogruok mar paro ma bende osebedo ka bedo. Kopogore gi mano adwaro mar mondo mi wadhi mapiyo piyo e it gazet mano mar 6 nitiere nonro ma bende notim kod duol bad migawo mar KNBS ma bende pod yango chenro mopogore opogore. Ang'eni Joyce Oduor biro bedo ka donjo gi twak e chenro mar mbaka romo kono romo saa 3 mar okinyi, ka bende thund wach mintiere godo en dok chien e nyodo. To kata mana kineno gazet makama neno kanyo koro kaunti ma Embu gin mana gitelo gitiyo kod yedhe mago mag komo nyuol. Kaunti ma Migori ineno kanyo ka gin gitiyo gi raboyunga. Ondikana ni Condom Sarking in Migori. Aparo ni ma endi gima koro nyaka wagol wedo ne Migori kendo wapuogi nikech
tiyo koda raboyunga ni endi en achiel kuom gigo eko mwasebedo ka watemo mondo wapuonjo piny ahinya kokalo e yorewa mag lendo gi eki. Nikech en achiel kuom gigo eko ma kopogore koda geng'o iye momondo, ma endi gima biro konyo e geng'o landruok mar tuo mar ayaki e okang' moro. Kuom mano ka dipo ni nonro ni endi ogolo adier ni kaunti ma Migori ema itiye koda raboyunga mathoth moyo counties mamoko, to wanyalo wacho ni ma endi en okang' ma kata counties mamoko bonego bed ni kawo. To gin duto te gin yore mag komo nyuol. Yes. Kata kamano, yore go eko mag komo nyuol machalo kaka mano endo mag andila ma imuonyo kata pills gi eki. Ibiro yudo ka samoro nitiere moko kuom nonro kata lakteche mawacho ni nitie jok matiyo kodgi marach. Kuom mano aparo ni tiyo kod raboyunga en achiel kuom okengo eko maberie mogik. Dibed ni mane okenge ma bende kelo kata mana dok chien e nyuda. Ng'eni Joyce dwar dhi bedo gi jolony, obiro bedo konyiso wa matut. Kopogore gi mano, it gazet mar 7 bende kotenre kod nonro bende mar pod mar duol mar KNBS ma bende koro yango ni nyithindo nyakoro Mgajwanga ka nitie gi nyithindo mantiere buo higni 7. Koro wachore ni nyithindo mago infants nitiere medruok mano mar obesity, mano pek mar del ahinya ahinya kuom nyithindo. To ma ikelo gi chiemo mamit mit. Juice ne ka wang'eni nitiere chiemo biscuit gini, gik mamile mile. Sweet gini. Cake. Tam. Iluongo ni tam. Tam. Kaluwore koda nonro no mowacho ni tiyo koda chiemo mamile kata gigo eko mamit motimo sukari mathoth ahinya. En achiel kuom gigo eko mosekelo kwan mamalo mag nyithindo ma bedo koda del mapek kata bedo machwe ma okala alama. Kaluwore gi nonro ma kamano mana kwanyalo ng'iyo mamalo bende nyithindo mantiere e buo dweche mana kwanyalo yudo mamalo kaluwore gi nonro ma kamano gocho ni kwan atamalo mag nyithindo mantiere kinde dweche 6 nyaka dweche 23 na osebed kata mana kichiwo ne gik mamili e dhok ka bende okwa kata mana jonyuol mago eko matiere gi nyithindo matindo mar mondo mi kik ging'i ahinya mar chiwo chiemo ahinya e yor chupa nya nyithindo mantiere e buo higni 2. Ka inido thuolo nyakora Mgajwang' wanine wach makamano mantiere e it gazet mano mar The Standard. Kopogore gi mano adwaro mar mondo mi waring mapiyo Solomon nyaka it gazet mar 12. Eliud Wabukala ma bende osebedo ka tayo duol mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi e pacho ka EACC osebedo ko tayo duol no chakre higa mar 2017 nyaka sani koro no osewuok e tich, osetieko tije, osetieko tamne ma bende notimo. En mana jotelo koro oseni e kind thuolo mar higni 6 mosebede duol mar EACC pok gineno tich motimo malong'o ahinya e kedo kod mibadhi e pacho ka. Ma adier maduong' malim sama. Wacho ni adier. Akene dang' mater kanyo. Nyisa ng'ata achiel kata okang' moro achiel ma jakom mawuok Eliud Wabukala ne okawo manyiso ni adier piny Kenya oikore kedo koda mibadhi. Ibiro yudo ka onge nikech kwan atamalo mathoth ahinya mag moko kuom buche kata jogo eko mane ichwalo ne e kinde tend Uhuru Kenyatta. Iyudo ka ne chopo samoro miwinjo mana ni ng'ane owe kata odoko ni apisi mag DPP koda DCI ne kelo neno moromo mar mondo mi gigi eki odhigoro nyime jotiekre gi weche mag mibadhi. E kinde ma bende jotelo Solomon bende aneno kata mana ka jata chenro maduong' mar duol mano mar EACC Twalib Mbarak ento koro puoye kaka tich makare ma bende nosebedo kotimo. Nyaka sani koro e kinde ma bende koro onge jakom e duol mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi EACC nitiere nyadende mong'ere kaka Monica Muir ma en vice chair mano jalup jakom ema bende koro biro bedo jakom e yo makojolo ka bende wang'e nitiere commissioners mamoko ma bende pod odong' kanyo kaka Alfred Mshimba wantiere gi Dr. Cecilia Mutuku kanyakla gi John Ogalo. Sama ya wawang'o dong' wate gazet gi wach mogik ang'eni ok wanyal tieko ka ok watieko gi weche mag tuke mane it gazet mar 48. Kutino makawuono Manchester City biro bedo karakre gi tim mar Tottenham Hotspur. Keni ni siro tim mane kafaya? An mara nyot gocho nyoro. Mano Manchester koso Crystal Palace. Okay, na Manchester and Manchester United. Oh, Manchester United. Again, intere Manchester zmang'eny, intere Manchester City, dongi Manchester United ke? Yes. Okay. Koro aparo ni nyoro ne ok obedo nwa maber ahinya kaka nwa paro.
Kalure gi amodhi gol achiel mano yudo. No wadware kamano. Nwadware ni mondo mi wachiew ka wantiere namba 2. Kar kamano duto wene ruoth. Koro nyakora mgejua kinja hera mar Manchester City kata Tottenham Hotspur ineno kanyo ka onoromo saa 5 mar otieno makawuono gibiro bedo kagirakore. Kokamano Solomon wachni mogik saa mayo wang'wa kwatieko gazet. Erokamano ahinya, aparo ni gie kinde ni endi koro ng'ata nyalo dhi mondo mi onyiew gazet mare kata idhi kama ugoyo iluongo no poro base mar mondo mi kata ka igo mbaka to mwasenono ni matin gieki bet ka imbe inyalo wacha achiel ari adek ne joweteni kamora mora. Kata kamano wadhi nyime koda neno Ramogi TV. Erokamano ahinya Solomon. Idoke Nyakalondo doge? Yes. Nyaka sadi? 4. Mana kwa nyakoro mgojang. Mwana Solomon Katito mana tieko kanyo. Mano Solomon Atito mabende nwaneno godo gazet nyaka sani wachopo e giko mar nonro mar gazet. Kata kamano Solomon kano wuok ka wano dhi Nyakalondo mar Ramogi Radio mana kaka wacho ka bende biro bedo kobedo kanyo nyaka saa 4 mar okinyi. Kokamano wan waselidho ni gazet momore kinde Standard gi Daily Nation idhi e chiro to idhi nyiewo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka sani. Aneno kanyo koseromo saa 1 gi dakika 5 mar okinyi. Nyawadwa Cleophas Oluoch ikore yo makoni kod kocha mar donjo e twak e chenro mar piny welo bende aneno kosechopo e studio. Akawiyo matin kik dhi mabor.